Elisha Bok ka en gayo kaka itiyo kod mbui en gima nyalore Kenya masani? Aparo ni kwa somo chike ma Kenya article 33 oyiene gima iluongo ni freedom of expression. Koro kawa dipono chako gayo ing'eni activism mane timo chon opogore gi activism masani. Chon ne gichokore kaka wakili wacho to gibire street gi mobilize. Sani ting'eni activism ginyalo time kata mane ot nikech kidhie X tiyudo ka giketo hashtag mani ng'eni is a way magi protest. Wabeda beda kato wacho gi Cleo ni we want to sponsor this hashtag, wadwa trend, wakili one kama waketo hashtag. Ing'eni kako dhi kaka jisome. That is the type of activism makawuono. Koro gimonego bene watimo en ni kik watam ojende wagi express themselves. The only way mwanyalo reduce criticism kuom jotelo en ni jotelo botim gima the right. Kitimo gima right ng'ama dwa pingore kodi onge. Kendo ojende wagi ema kitimo gima berie kawuono to ibro neno kitrend hashtag kaka the best leader. The problem joma dwaro ni gini obed control nitie gik ma gisetimo maricho. Osemule gi somewhere koro gifeel ni gini dhi chopo na kendo. Tim gima ber ojende wagi opaki nikech ok wanyal deny gi the constitutional right. The constitutional right en gima Raila Odinga and the team no fight for. Kendo gini nomiyo nyaka jowa moko nonegi. Koro kawuono kiwacho nwania ni koro wadwa control social media. Why? Ng'ato ko achielo ndiko gima rach kuom Cleo. Cleo kaune action. Nitiere defamation. Kendo defamation cases are very expensive. Kayanyo wakili kawuone yo moko winjore. Wakili kawa chik to tuwe. To besa moro gino wakili will tell you ni plaintiff has the right to report, but the defendant will also come and defend himself. Ni gimanya andiko ni it is true. The evidence show ni wakili nyote mugini gigini. Here is the witness, here is the evidence. But adwa wacho niya kikwakao activism machoncha ni mopododo. Kenya lokore, piny be lokore. Samoro activism mineno kawuono ma social media matimre sani ni ok en gima bro timore nyaka chieng'. Obro lokore chieng' moro manochopi kama opogore gi mitime kawuono. Wawe freedom of expression manie katiba odhi mbele. Tiwacho ni freedom kata tiro kata bene nigi limitations. En moko nego bene rango. Okang' ma joma tindo nego bene chopo ka gitiyo kod mbui. Ing'eni problem be ma ojende waginigo. Thothgi ok ong'eyo chik. Thothgi pok osomo katiba. Kawuono kinyise ni chik ma kama wacho to wacho ni mago history. Adwa na koni ni ka ker kata serikal ma wan go dwaro ni gini room wa empower youth. Ngeni sami empower youth ma odich ko bire kampuni kaka maka uno to otiyo gini moti. Ing'eno onge samo dhige social media. Gimomi ojende wagi ndiko mang'eny iyudo ka wakili owe kaka koro wacho ni en gi jenzie otka. Ing'eno sewe kaka ng'ano madhi chayo chamo lunch to we kata nadwa ni luok geche ariyo gi. Otieko luoko geche go piyo to doke social media. Koro iwinyo mana ni jatich kel juice kanyo wa madhi, kel chai wa madhi, eno ndiko. To kane wakili oyuda way manyalo kete go busy e biashara moro to kete accountable for that business. Kijana ni ok bindiko onge time. Wakili omedi mora chiel ka gini.